pek nitie ahinya e wach ng'anyo ni Trevor. To Ogada bende nitiere kaka inyalo ng'i yo ma jomaundu ok donje wach mar ng'anyo no, nikech nitiere kuonde moko ma be wasenyo ni jomaundu be koro seche ma ng'anyo dhi ka rumo to gin be koro gichako gidonjore udi ji, gikwalo gige ji, dukni meg ji bende giketho. Ang'o minyalo tim kaka mondo koro ng'anyo ilago kik timre ni jomaundu bende donje iye? Trevor, an gadier ni jomaundu ok nyal bedo mang'eny molo rahia. To kapo ni mane kama wasechope kaka Oganda kata kaka jo-Kenya, ni jo-Kenya gi jomaundu osebetie mang'eny malo rahia, to mano ng'iso ni piny osedhi. Piny osedhi. Omiyo Oganda wa mantie madwaro exercise ratechgi mar ng'anyo gi jotendwa migepe te mantie, nyaka wach mar ng'anyo kata mar nyithindo, gin nyithindo, ng'enygi gin nyithindo mwanyuolo, mondo watek control nyalore wanyalo take control mar nyithindogi ma wane ni kwe obetie chakre sa chako ng'anyo, sa rumo ng'anyo nyaka seche mamoko. Nikech adier Trevor, ibiro yudo ka kidhi osiptal kaka wakawo data, ibiro yudo ka achiel ewi 10 ibiro yudo ka dhano 5 kata 4 mobe mogoyo, and mano is the truth. Koro mob gi ohinyo jowa, police bende hinyo jowa, all over. Koro mae gima nyaka wan tijwa ka achiel gi leaders wa wawuog oko, nikech police bende lawo leaders wa ma koro ok nyaka ta wuok oko, mondo wabed piny mondo wang'i wachni, nikech wachni ka ok warango Trevor, wach mar nyithindogi mosebiro gi force, moseng'eyo ni lweny kata macho to en micho mar wang' teko ni ok wadilgo, to ok wadhi konyo thurwa ka. To jaduong' Ogada, ka koro ing'iyo